Migori. Rawere 201 e kaunti ma Kisumu ne osidhnegi osimbo bang' tieko tiegruok mar twang'o lewni mane osir gi kambi mar dada EPZ komakore gi Generation Kenya. Jodito manoyuoro e nyasino ne onyiso mor margi e wi chenrono kuom miyo rawere lonya mag manyo kaka ginyalo konyore. Jopuonjrego mathothgi ne nie kind higni 18 kod 35 ne bende omi oboke mapuodhogi kaka jodus lewni kendo jolony e tiyo gi charende e lony manyasani ka thothgi ne gin mago mane ok oyudo thuolo mar donjo achiel kachiel e kuonde tiegruok mamalo. Jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu nokwayo piny owacho mondo bende oket maino e kuonde tiegruok mag tije lwedo mana kaka giketo e mbalariany. So we want to demonstrate how an individual, together with an organization, a non-governmental organization, can change the life of Kenyans. When you look at it, these are youth between the age of 18 and 35 who did not manage to go to university. 35,000 young people have gone through our programs, and within the first 90 days upon graduation, we have been able to graduate 85% of those. That grows to 90% at the 180-day mark. This is the way that even the government must go. We must stop churning out universities, because we do not have employment for all the students or graduates who are coming from universities. But the government keeps on talking about empowering our children with skills. And yet when you look at their policy, it's more on churning universities as opposed to empowering the technical colleges that can actually offer these skills. Nyakwara Mugejuang adwanu adhi yweyo moro madundo kata kamano asoma ne moko kuom ote ma ochwalo na kae. Keno Diwuor wacho ni oneno weche manyien mos ka en kod